Momiyo kucho koti to ang'o ma watiyo kode koni? Nikech konya nego dhano Europe, manyiso ni onya nego dhano nyaka Kenya ka be. Mano en adier, to omenda bende aneno koyang kanyo mathoth ma bende piny Kenya osebedo ka tiyo godo mano mar nyiewo yedhe maket kod mago. Mano siling bilion 10 ma bende chal ka gima koro inyiewo godo sum. Akia ni Professor Richard Oduor diwach nang'o kotenore kod okang' ma kamano? Erokamano Sharon. Kendo amor ahinya duogo e studio kaendi. Wach mar yien migoyo e Mano yath. Yath tu migoyo ma wanyalo goyo kata e oduma. Nitie yore mang'eny momiyo yath igoyo. Mokwongo nyaka wang'e ni to yath ma koro wawuoye ni igoye nang'o? Igoye nikech kute, igoye nikech buya, koso igoye nikech nitie tuo. Gigo duto nyaka wang'e kaka koro jogo molony e weche mag biotechnology ka. Gima duong' chutho chutho en ni ka nitie yath monego go, nitie organizations e Kenya kae kaka the you know the Pest Control Products Board ma en tije oyiedhi maler ni en nyaka ong'i ni yath mane madonjo Kenya ka. Ka in idwaro bende uso yath miloso Kenya ka idwa use e pinje maoko, mano iluongo ni export. Mano bende ging'iyo ni to i export e nadi. To ka nitie yath miloso locally, gin e jogo ma bende yiedho ni yadhno ober. Tigoye nade, nitie protocol mag go yath. To kisego yath, modong' cha titimo nade, disposal, gima waluongo ni disposal. Nyaka obed ni obe ka koro isetieko tije, to nitie kaka koro igole kaka obedo disposed. Gigi duto gin gik ma nitie kaka oseyang gi e yo makende. Rach mantie seche moko en ni yath monego bed ni igoyo kata na e kinde ma nitie intervals monego bed ni yath igoye mabet maber gi alwora mar piny. But inwang'o ka koro gima duong' en ni jok mane waluongo chon ni extension officers ka mane puonjo japur ni yadhni onego goye dichiel to onego kisegoye otieko ndalo marom nade kapok i harvest. Nikech inwang'o ni seche moko igo yath to yadhni igoye to bang' ndalo 2 to japur bende osemana ng'weto. Sukuma wiki ni pod entie gi pesticides, pok otimo gimiluongo ni decay, in isetere e chiro. Wanyiewe to ok waluoke be nikech pi bende tin. O to bende osetede kanyo to bende owang'e to be wachiemo achiema. Mano ok en yo makare. Emomiyo onego bed ni nitie kaka extension officers gi puonjo jopur, puonjo jok mauso bende. To man maduong' mineno ma koro magiwacho ni round up niendi. An kaka jalony ma biotechnology adwa nyisi maler ni buya gimomiyo yadhno nolose kinde mokwongo ne chal kama. Sani wan e Afrika kae kata e Kenya kae inwang'o ka jopur mekwa waluongo gi ni small holder farmers. Inwang'o ka gin mana gi nus eka kata na quarter acre. Mano en peasant farmer. Mano ok en large scale farmer. Gima ne okonyo nikech nyaka wang'e ni history mar go yath ma imiluongo ma buya ni round up nowuok kanye. Inwang'o ka kaka pinje maloka inwang'o ka ng'ato nikod a million acre. A million acre kata 500 acre ni ochal ng'ama wuok ka Nairobi ka to ichopo chiegni mana Naivasha michiegni chope. Mano en puoth ng'ato achiel. Mano iluongo ni large scale farmer. Koro inwang'o ni ka koro ipidho oduma bando to bando tieko wige 3 to koro onego doye. Tinwang'o ni ibiro dwaro ji chiegni mana million bende midwa pango ka doyo ni. Jogo ok inyal nugo nikech kinde doyo nitie gi nafasi ne. Doyo ka nitie kinde mokalo ma ok idoyo on time. Tinwang'o ni kata kidoyo baadaye to ok ibi yudo nyak moromo nikech iselewo gi doyo. Koro mano ema koro ne jogi okoni yawa. To ere kaka wanyalo deal gi wach mar yadhni, buyani ma koro watiye mapiyo piyo. Ema koro jo science nokelo yath moro kae manyiso miluongo ni round up mineno ni. Yadhni gimotimo en ni kodhi kwamiyi gi kodhi mwaloso gi yo manyasani mwaluongo ni genetic engineering e kodhi neno endo waketo tolerance ma koro sama igoyo yadh cha to yadh cha nego mana buya kende to weyo oduma manyiso ni odiochieng' achiel bang' saa seche 2 kende isedoyo milion 1 mar eka nikech ikete e ndege to ndege fuyo e wiye to kuoye to onego buya to owe yadhi. E yo machal kamano mano nyiso ni ikonyo technology mondo obed ni chiemo yudore. Lakini koro gima koro chanda ma bende aparo ni seche moko e Kenya kae be Wabende wawala ahinya. En ni in in gi 1/8, in gi a quarter mar acre. Sama idhi nyiewo yath makoro idhi nyiewo kodhi monego mar bando. Yadhni chemical ni to en mar ang'o? Ok ido nikech yadh cha Roundup en